Jatend migao mar somo Julius Ogamba oyango ni kido manyien mano mar siro somo mbalariany osebedo katiyo makare kendo konyo kuonde tiegruok mayande nigi midhiero mar omenda. Ka oloso e kinde nyasi mar rwako ogudu e mbalariany ma Masai Mara, Ogamba owacho ni omedo moheo bilion 41 mano ma osechiw ne jopuonjre maromo 240 kaka hola nyaka ni kit somo kata siro somo no chakre e higa mar 2023. Omenda moyango ni kit siro kata kit siro sirno geto konyo jopuonjre ma ochando kendo konyo mbalariany ma nigi midhiero mar omenda e bedo kod dongruok makare. Nganga is the principal of Mamangina. By 2023, our public universities were indebted to the tune of 60 billion. Out of the 40 public universities or so, 23 had been declared technically insolvent. The introduction of the new funding model for higher education, also known as the student-centered funding model, was designed to specifically address these challenges and restore our universities to a path of growth and sustainability. Since the introduction of the model in 2023, the government has so far disbursed 41 billion in student loans and scholarships for the benefit of a total of 240,000 students.